momak madwa tamo bunge mar piny Kenya. Bunge tiene wan gi National Assembly kod Senate te iluongo ni bunge mar Kenya ka mar winjo kendo ng'ado wach mogik e wach mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Juma mokalo chien National Assembly ne ong'ado bura mar tere pacho. Ting maduong' konti bunge mar Senate ma iluongo ni quasi judicial ngech ni oteku ma Senate nego ket kod oteku ma do mora mora nego nyakwar Mugajwang mar winjo bura mar Rigathi Gachagua. Piny Kenya ni akikiore pok notimore. Katiba mar piny Kenya mane ogor mwaka mar 2010 nomiwa thuolo ni kaponi jatelo mora mora ma sirikal tije ok ber gi weche moko ma katiba oyango inyalo tere pacho kokalo kuom lai moketi. Tinende wantie kod gima luongo ni principle mar separation of power. Judiciary nigi tije mar timo gima luongo ni interpretation of the law. Gine magiloko no to chik ni wacho nango. Gikolo chik kaka wacho. Legislature ma bende oyiero ji kanyo 349 e National Assembly, 67 e Senate kanyo ma japiny oyiero kokalo kuom ombulu nikech teko makatiba miyowa kaka jopiny. Mathoth ni wasebedo kwacho ni teko mar ni elwet jopiny to wanyalo chiwo teko ni ne oganda mamoko ma wayiero kokalo kuom yor ombulu. Mano momiyo in gi jaod bura mari, in gi governor mari, kata king'iyo kada mana judiciary ka jok matiyo tiyo e lowa indirectly. Kata kamano nyakwar Mugajwang chik ni nigi thuoke mopogore opogore kendo kaka ji winje e yo mopogore opogore. Wach mar Rigathi Gachagua ni en wach mosebedo komako oganda jo Kenya kuom ndalo koro mogwaro. Oloko kite piny maru. Sani en e bunge ma Senate. Okil Kamaloka kendo en ngire Dan Kano Jwang oyawre professor. Oyawre Victor idhinade. Nyasaye rita maber ahinya fadhi. E wach mandalo. Ndalo mang'eny nyathi ma ok lim jo wedene. To Nyasaye oritowa. Fadhi wacha dier fadhi. Nyathi ma ok lim wedene. Fadhi wacha dier. Pok waneni. Pok waneni. Abro biro game malo kanyo. Walemoni. Very soon. December kanya kabi. Ambe anti. Ano wada weche mag iye kae mang'eny. Yes. Gichapni mag menyo. Ber. Erokamano. Ngimani? An maber. Erokamano ahinya. Antie maber. Erokamano ahinya. Wacho ni poko ne makama. Poko ne makama. En gima ne poko timore sigan piny Kenya ka. Nikech ing'eni katiba machon cha un kaka joma olonyo weche mag chik ne owacho ni president ema ne yiero vice president. Kendo nyalo gole seche modwaro. Okine kamoro cha mane kor ka winjo kare wat kaka joluo mane nitie sama Jaramogi no resign winjo. Ngiparo ka wan wuodwa ma Jaramogi nodhi oweyo tich. Nikech weche manoneno ka ok onyal tiyo gi jaduong' Kenyatta. Kaka neno ka jodala gi Gachagua winjo wate kaka jowa bene piny obago ndalo ka. Nikech aneno ka wach ni lit negi. Iwache maber ni katiba manyien ni nodhi oting'o ofis mar namba 2 malo mondo bed ofis mana malong'o chuth. Ma ok goli kaka idwaro, tije gibe koro ni kanyo, msachi ondiki ma ok nyal kethi, ratichi mondo bedi nine chandruok mane wan go ni mayo president teko. Okaw teko moko omi county, okaw teko moko omi deputy, okaw teko moko omi bunge. Nikech ne waol gi president ma en gi teko modhuro. Chik nen president ene manen chik. Koro tok mano koro namba 2 odhi oting' malo. To kose ting'e malo to koro kaw teko mar gole kata ng'iyo kako tiyo oket ne bunge. Mana kaka wabunge be okaw teko mar gologi okete lwet jopiny through recall. Koro mae ma iwache maber ni icheki ti balance, check and balance. So ema wantiere ni. To koro weche biro ni to ma koso en ketho dwach jopiny. Tapenjo ni to governors mose gol kato, donge gimbe no yier gi jopiny. Jopiny ema no wache chik no niya. Na wan ng'ama bunge dhi bedo gi thuolo mar ng'iyo rango ok riti ni higni 5 samora mora mi chochni
tinyalo duoki e yo kata inyalo goli kapok higni 5 otimo ang'o orumo. Koro kanye ma wantie ineno ka buche ng'eny e kot, nitiere kata moro biro kawuono gisechopo hapa ni 23. Senate be ineno ka nyoro speaker nowacho ni onge teko moro amora manyalo chungo duolni kuom bedo piny mar timo gima gidwa timo. Chalo na gima nowuoyo kaembo neno ni ka ng'ato temo to wan ok wadhi chiko itwe mano, wabiro bedo kiny mondo wawinj buch jalup ker. Itemo wacho profesa ni court ok nyal chungo process madhi nyime Senate machakore kinyne. Court speaker nowacho ni ok gibiyie. To court aneno nigi teko mar chungo, nikech court ema supervise chik, koro court nigi teko. Be ginyalo chunge, ok ane ka gidhi chunge. Gimomiyo nyoro naneno Kiambu High Court ka be ne nitiere achiel kuom buche mane chungo ma to ja Kiambu High Court owacho ni yawa duol oselosi. Teko mar golo ng'ato ni ben teko ma katiba ma watiyogo ni emokawo keto ne wabunge. Koro miyo onge gima osekethore, kauru buche gi teruru ne panel cha, ne duol cha, mondo ng'i. Kawuono aneno ka nitie moro be mana makamano, taneno ka tek mondo court gine ni koro e case mar namba 24 ni gibukre ni kora chungo Senate. Gibro wacho mana ni wewe Senate odhi nyime, ka nitie gima okethore to wabiro nono chik, wabiro winjo ka sa ochopo. Waduoki mana chien matin ka pok wadonje kuku mar wach makawuono. Jatich ma sirikal, public officer. Bentie chik marito kaka onego bed ni girito ofise ma giritoge? Yes, nitiere chik mang'eny. Public Officer Act, nitiere Public Officer Values of Public Service, nitiere Article 10, for example, mamiyo values, machalo values of unity. Values mar tiyo office no mar timo ne jopiny maber. Values manyiso ni engimani obed kata mana e wang' ji, kata obed mana ka chiendi, to nyaka idag ngima mochanore, mating'o nying kendo kelo ber mar office, both in private and public. Koro en opira mok igo agoya kakiero, en opira migoyo man gi chikege ni public office and trust. En genruok ma jopiny omiyo ka in e office no to nyaka iti mana gi dwa jopiny ma ok mari wuon. Dibedi ma mojimo ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kalure koda grounds man National Assembly ne oyaloga. Achiel kuom ung'e ni Nyanza achiel kuom nyako milaro, nikech achiel kuom joma ne iwacho ni oyude laini to dining hall captain nego madog ng'eye en jowa, nikech chalo gima jowa ne othoro ingo gocho ne Azimio. Koro wan kacha chuth. Gimomiyo wan kacha chuth en ni ka sirkal ochako, tachiel kuom weche mane uwuok maler en niya, madayudu ka, kiki maditem. To sama kati ichungo Raila Odinga, ting'e ni mano symbolically en oganda te. Iko ni obadho, okadwa neni, ne kakineno, awinjo ni uwoyo mbe nose wach nigi Obasanjo Mombasa, in koro waseng'iewi. Koro ne gin weche mikiero, tikiero gine Raila, tikiero gine Mudavadi. Koro ka office ni en office molosi mondo rit piny. Kineno chik moketo gi gik ma Office of Presidency loso gi president gi namba riche, onengo tim mondo orit piny. Into koro sama koro ikawo bath piny ema iwuoyo kuome, sama koro ikawo jomoko kendi siemo mager, to en office ma ok en mana wach kende Victor. En office man gi mwandu, en office man gi teko, en office ma command sirkal. Koro kamane pachi, to pachi no
onyango lo moro manie office moro kosewinjo ni mae direction to dongo dhi timo en be kako winje no mi ok en mana wach to en wach man gi teko mar inyo jomoko ei Kenya. Koro namba riyo ni noje ene mano okunyo bugone kende no wuon ikore kende wuon no kunya ndaki to en siasa. Joluo wacho ni kik yieng' wuondi dhi igi jomoewi. Samoro kiseyieng' maber inyalo jokri kawuono gidwa nena to kare en mana yieng'o matin e sano. Koro ing'eni kane siasa olokore to oyudo ka broad base ni ok en e chunye. Mar ariyo, weche moko be pilore mang'eny mosebedo kaka duol mar cabinet no wuoyo mawacho ni watimuru kama ya ji ogedo nyake pi ne kaka pi no ywenwa ji wagol gi uru Miguel Fapar gi tingo gik moko to ka wasegero ute ma wagero gi to wana kawo gi wasogie mane wach mano wuok odhi e pap mopingo. Ochalo jomasia jopiny kuom sirkal ma en namba riyo kendo wacho ni mano weche moko yiego kasto dhi owacho be gik moko timore ni nochul gi mane 10,000 gi no migi ni tingo uru gigu uritot nikech ute igero kendo semiyo namba yes mar affordable housing. Koro king'iyo kata mana gine to kama kora neno ka lich ma ng'ato nengo gen kendo gomb winjo wach makiny dhi e Senate. Senate kiny en wach ming'iyo gi liyo. One classes wa joma somo chik te wawacho ni onge school. Ng'i school e Senate. Nikech odhi oyao thuolo mar midhi penjo. Okay. Kasto kori ng'ama jamwandu ma samoro be waler to waler waduto idhi to kori taw malando ni ya kawuona biro penje ura ng'owa penjo achiel kuom gine nikech ng'eni ka sirkal no chako to chalo gima sirkal no dhi obayo lowu owacho weche moko ma be ne chalo weche ma samoro joma fuambo NIS gini noseyudo to ok inyal kelo gi abidha nikech gin weche ma idhi penji ni tiyudo gi nang'o. To nodhi oduoko gi. Koro koseduoko gi to chi koro yiene joka mar dhi wacho ni koro nyaka koro aduoki nikech koro ma osebedo wach. So odhi okawo olowucha komuomoro oduoko joka. Kasto joka wacho ni bas. Koro iwacho ni odni niyudo kama. Koro wan be wayudo barupe gi wacho kama. Iwacho ni mwandu gi noa kuom nyathiu. Nyathiu mane sama koro piny tek otuo London dhoge osemoko kuom dweche 4. Tidonjo kawuono to kiny wili ndiko sama dhoge omoko ni. Kasto ndalo adek kakalo to tho. Bang' ndalo adek to tim ang'owa otho. To wili ndiko sama dhoge omoko ni kak ni donjo kawuono to kiny ndike to in mondiki ni iweni mwandu sikwap to mwandu sikwap moweni ni be in be moketi ka executor in mirito mwandu to in be momigi mang'eny jaudi omi nyathini omi joma joge gi be waneno ka opodnegi matin inie michaki wuoka ichaki moko ndiki gi pencil omed ka koro maka weche midhi wache Senate nikech koro sani no yao ni en bura iwacho ni en quasi court. Koro nitiere gimoro ni gine ni penjo manyiso ni riambo kati wacha dieri cross examination oyao to cross examination no ng'amo mewo ok onengo yiedhi e cross examination nikech koro achiel kuom weche madhi biro samoro kata mana yore cha nyalo biro kata mana yure cha nyalo biro nyalo ndiko statement ni to an mwandu chwora ok ane berne. Koro Senate ka jomoero drama ng'eni Ramogi berga gi tuke to kiny tugo madhi tugore Senate ok Ramogi chope udhi neno makne maxi kiny maxi mar Hollywood goro kiny nikech aseneno kaka ji oikore
asenen inconsistency ni wacho ni mano migo wadu iwacho ni chieng' makama nyathini ni pokogo ala gi sirkal to ma tiwacho no kao tende no yes tiwacho ni okao loan milion 600 ikao loan milion 600 to milion 600 ni iwacho ni ma omi nikech nochul wakili milion 10 e giro wadu ni ma milion 10 idhie otendo wadu ni ka inyiewe gi 400 tidhi kete nyingo nyathini nikech ng'eyo ni chik mani wacho ni to berito jotich sirkal ka wacho ni sama ng'ato tiyo sirkal to jaode nyithinde magi joge ma jogi te be nyaka kik yud ber moro mar ohala kuom bedo ng'at wuon gi ni kata chuor gi ni sirkal koro ok dang' iwach niya weri gi nyithinda weri gi chiega ane mana bire siasa nikech teko mar ofise no nyalo influence gik mamoko ne nyithinde yudo ber sirkal ka to nyithi jomoko to mond jomoko to omiyo ji ong'eyo maler kata mana Waititu buch Waititu en mwandu manodhi ka nyathine gi mwandu mane oketo ka chiege omiyo chik wacho ni in ka in e sirkal to jogi ma immediate family members ok nyal timo ohala, ok nyal timo gigi. Koro ok nyal biri wach ni ane makori wuok kuom an Duncan to ok joga. Ma nyathi mosechopo higa mar 18. Ma nyathi mosechopo higni 18 to pod en ang'owa? En nyathini. Makata kideclare to onengi ideclare nikech ji ong'eyo tudruok ma in go gang'owa gi nyathini gi jaodi. Koro kidhi kawo gine ni ma gima jaoda lemo go yawa oketnwa go kama. Mago te nikech in e office. To ji ong'e ni ka in e office. Victor in ing'eyo maler ni ka in gongo ukacha. To ka in principal. To kata nyathi nyameru principal. Kata mana wuod neru masomo kanyo en ang'owa. E kaka wadak ka jo Afrika. Sama ng'ato principal midhi miya kata mano moche cha ni koro an principal moche. To kata mana nyathi nyamera mano biro moa Kodera makoro somo kacha. En ang'owa. En ben principal yore en tajiri yore kindi nyithindo go ng'e ni ma nyathi principal makata ka buge idwa gine ni ateruru buge ka principal nyathi nyamin ene mikaw itim imiye kata jopuonj wetege kata jopuonj wetega ok thor goya radha nikech ong'e ni nyathini dok ka ng'awa ka principal. Mane adiera mar kaka ji odak e Afrika. To mane pend chiko dhi ong'iyo mowacho ni wang'eyo ni samoro ng'ato nyalo bedo ni en owuondore no muno dhoge to gik moko dhi osoyo ne joge. Koro weche makiny notimre Senate gi burani tek mabor nikech aneno ka wach kaka noyudo mwandu cha odhi oduoko gi mokalo tong'. To kok osedhi oduoko gi mokalo tong', joka koro nigi thuolo mar penjo kochunge bao. Ini wacho kama chieng' ma kama iwacho no tenni ne yude mana kama. To milion 400 waneno ka oa kure. To ma waneno ka kasto kendo chik ni bing'eno dhi okawo impeachment okete lwet wabunge. Ong'eyo ni magi ok judges, magi ok lawyers, to gine magi nigi teko no. Omiyo threshold kata mana gimidwaro pin malich. Ok en court mawacho ni en beyond reasonable doubt ni nyaka bed ni en ayanga mara yanga maonge to mora mora kata ka to nitie ni reasonable doubt. Standard onge. Standard en ni tiwinjo gini nang'o konya winjo. Koro chik cha aneno ka weche obiro for example ni public participation. Yes. Ahinya mana na winjo kane okinde gene agigodo nyore kocha. Yeah, public participation wabunge no dhi omede mana mar tieko ni kik wach moro wuogi. Nikech tij cha okete lwech wabunge. Oken tich mokete lwet mora sirkal. Number 2 oken trial by jury.
Tire nango. Oken yalo mawa yale e gweng kaka di kauji e pap kucho. Kasto koro ni to anyuola use winjo wach. Koro uwinje nango. Ngano chom wach mare, ng'anyo wach mare. Oken public, oken mar jopiny. En mar representative mane wacho ka. Ni katiba owacho ni japiny ni okawo bath gik monengo tim omiyo court. Okawo gik monengo omiyo court ni ng'ina ma. Okawo gik monengo tim moko omiyo bunge. Okawo bath gik monengo tim moko omiyo president. Okawo bath gik moko monengo tim okoni county into tim nama. Koro omiyo joka gi represent. Ok wanyal ignore element mar representative. Emomiyo kata mana political party en representative. County en representative. Mbunge en representative. Bunge en od jopiny. Bunge en od jopiny. Mawacho weche ang'owa jopiny. Chik akure, chik oka e bunge. Chik akuom jopiny to dhi e bunge. Omiyo gin joma ochung'nwa, gin jochung'. Koro ka chik osemiyo gini gine monengo gi gine, omiyo public participation ni no nengo gi kuong giwinj dhoge mondi. Ya lawyers be mawuondo ji piny ni. Un kaka lawyers. Joka chama pesa. Ni no nengo gi kuong dhoge ma gimbe giwinj gima owacho. Koka gidhi gipenjo piny to koro uwinjo weche ariyo gi. To koro ere muyiego. Onge kuma mago dwarore. Public participation en ya. Bichiu pachi. Kaka japiny. To kisechiu boko chuno ni bi. En mana ni chik dwaro ni miyo monengi bigo. Kibiro wachni. Ani chieng' makamara Ramogi TV wan gi nafas mar winjo pach jopiny saa 4 nyaka saa 8. Ji obiro ochiu. Ogibiro wachgi. Wasetimo public ang'owa participation. Paro magichiwogo wanyalo wacho ni jopiny wacho kama to mae momiyo ok adhi gi pachuno. Iriseneno ng'amitere court ni oko oyudo rieko manong'adne ni ng'ane Victor ni ang'ado ne rieko wuod Juma ni wang'e tek. Tweuru nikech otamore winjo rieko mang'adone. Koro public participation ni en rieko. Gidhi mondo ng'adne gi ang'owa rieko. To pok aneno ng'ama otwe kot kotamore winjo rieko motimne mong'adne iwacho mani tho piny nopuonji wan wasemi rieko titamori. Omiyo public participation ok nyal lokore kot yawa tho. Koro nikech aneno ka gini mane okinde mag Rigathi Gachagua ne oyiengore ahinya. Matiende gin gigo ohandlal. Gigo oko. Gidholuo gigo oko nikech gimomiyo e chik ni osendik weche 4 kacha. Owach ni namba 1 kapok ibiro gi wachni. Pok ibiro gi wachni nyaka yudi apad mar wabunge. Mano timore. Tende ni chik ni oseketo weche moko musmal mondo kiko bed gi minyalo mana timo mar sando ng'ato to bed gi ma serious. Nyaka yudi apad mar wabunge mogo sei mano ne gikwongi yudo. Kasto wacho ni kise yudo apadno koka koro kibiro to nyaka winje. Kasto nyaka 2/3 en piny owacho. Tiende ni yawa bunge ni jomodong' moko yie kodwa mana achiel ikwana to ji te chalo gimotimo ang'o. Mano ndike chik 2/3 mago measures mantie. Emomiyo ka ng'ato wacho ni gini en mana siasa to lit na monenga adera. 2/3 ipan yudo 2/3 berber magi jod buro ma jopiny oyiero te 2/3 mogo kura ching. No igisechaka third mosolo paroni mogo sei mo kwan mo wache ni ugoyo mo yudni sani ne gigoye 280 gi wiye no nego gigo mana 130 bas koka ka gibedo kacha to 2/3 mawacho ni awayo jogorege lak biyo kokicha kitije kacha itere senate ipani chik timo tich nyithindo koka ng'ato gine ni mago to siasa kure
mago chik ondiko kokiting'e kaka en gi kukune no kendo chik wacho niya itere Senate within 2 days ni odwa tere piyo ahinya nikech otere gi odiochieng' achiel chike mawacho ni itere speaker mar Senate imiyo notice gi ndaladi ariyo koka Senate bedo ma luong jogi te ma ng'i gigi te ini neno sani ka koro gikitero gi loche evidence ma winj weche gi te mayal ma kasto chak go ang'owa kura kabe ichaki dware 2 pads koka kori wacho ni bed impeached dongi neno ka chik noseng'e ni gini inyalo tiye marach omiyo wakete motegno maka wang' iwacho ni ng'ani obedo impeached yawa ng'ani be piny oram so ok en wach moyuma emomiyo an gi chir ni onge kot koro ka kot owacho ni ok ibedo impeached koro gidhi loko pach bunge mane chik osemiyo ni en monengo ng'i kati bedo impeached koro kot kowacho ni ok ibedo impeached koro dhi bedo cabinet owacho ni judge dhi wacho ni gamne ng'ani kom na duogi ne kaka kom deputy president nitie cha sensitive and very sensitive. Discuss security it discuss ber mar piny it discuss gine weche mag pesa mar piny pesa kwe mar piny weche mag joma dwan dhogo piny en gimitimo gi chuny ka koro siand uosedhi obarore pade piny todo kinyi ka koro usedhi ugwenyoru siand ugwenyore mano dholuo maler unyithindo okia dholuo siand ugwenyore nitiende ni ok uwinjoru ok en wach marach usedhi masiand uti mang'owa ogwenyore gi wadu ere kaka koro idhi tiyo ticha koro court ema dhi supervise kaka ibedo deputy president court ema dhi mi tijno mago gik ma judge kapok ong'ado to nyaka embo obedgo e pache nikech judge ni bedo ka Kenya ka yes ong'eyo the security gi weche mag kwe mar piny kako nego bed mar ariyo teni bedo ong'eyo nyaka the mood mar piny chalo nade bende be gitiyo go kaka rieko mar ng'ado mora mane chik nikech judge jang'ad bura ng'ada ng'o to mar ariyo process ni koro wuok niya embo ng'e ni ma odhi okete lwet josiasa nikech president gi deputy gin josiasa koro ka josiasa mabunge odhi oyalo gi to ere makosa chike mowacho to gin josiasa ok en judge ok giketho chik mar gole giluwo chik mar gole giluwo pend chik no kaka en ne ok en ng'ato manoyudo tijni gi kalam ne en ng'ato manodonje tich mar siasa kasto kore momiyo kaw owacho ni branch mar siasa mar bunge otima ng'o deal kode but threshold mar dealing kode nyaka bed malo 2/3 1/3 2/3 2/3 kucho koro ka jogi osedhi mowacho ni ng'ani koro e siasa neni koro ere kaka koro court chako biro wacho ni jasiasa ma deputy president ni an koro nyaka urike arika kacha motima ng'o mobed deputy president erokamano gin options mage mang'ane marigi chako nyalo bedo godo sani sama koro Senate ikore mar biro winjo bucha ne be nitie kaka onyalo tony e yo moro amora onyalo tony ko ogwetao nikech chik wacho ni ibedo impeached ka in deputy president ka ok in deputy president to ok ibed impeached koro miyo Senate dhi bedo wacho ni nyaka sani ng'ani koro ok deputy president omiyo ok wanyal impeach ng'ama ok deputy president so mana chiel kasto koro onyalo dhi oloso ground onyalo dhi ogo siasa onyalo dhi oikore onyalo dhi odil gi sirkani e yore mag siasa mana kaka nochako ketho deal kod gi ground cha ground en go maber malich e god no jo piny oyie kode koro nyalo dhi oloso mano maber omiyo solution mar gwetao ni dang bed maber kode nikech koro odhi ringo weche ma idhi wachore kiny nikech kiny kore bura cha odhi neno maxi nikech ing'eni ng'ama omew samoro gimoro ni ucho ndalo moko samoro ng'ato ni gwe inyono nyanje chon maka tekoro yienegi to lawyers ka gi teko ma sirkal nego ing'eni ni ging'e maka
omiyo koro maki dhi ket te ma jopiny dhi timo ang'o dhi winjo, omiyo nyalo kethoni kata chien kucho. Mar ariyo, onyalo jok odhi adhiya kendo aneno ka akia onyalo jok odhi adhiya kosedhi adhiya to pod onyalo dhi temo ape ang'o e kot. To kama koro dwa chwanyore matin, ok inyal chako ni idhi e doho, idhi e senate tisiko mana ni anto chunya ni e kot. Mano koro kata ng'at mane dwa konyi isekone ni onge gimo nyalo timo. Iparo ka kata mana bunge kapok ne odhiye to en owacho ni an ang'e ni kot ma Kenya manyalo konya. Koro into ka koro in mbunge mano osekwedu kendo nineno ka speaker koro kone ni kwawa ng'uono, isedhi chaye ichalo gimijare to ene ma chik ni omiye. Kata mana judge mariti kucho dhi wacho ni koro iparo ni koro nikech an koro ipuoya, an koro aber Sara Nyaroganda wapuoyo kuom rwako welo kot de nono biya wakonyi nyathiwa. Dongi neno ka gimbe gi chich. Mar adek, ing'eno achiel kuom weche ma be nika gin ni nodhi marach gi jaji cha. Koro jaji ka be gin dhano, gimbe gin joka ng'ato. Achiel kuom weche en ni jaji cha nobuogo mowacho ni ochalo ka ng'ama odonjore gi institution midong ni judiciary. Mane achiel kuom judges court gi. Koro ing'eni court ni be nigi interest ne mar ritore gi wegi. Mana kaka kane BBI obiro to ne giketo gimoro ni judiciary ombudsman. Ne wang'e ni ma onge court manyalo yie gini nikech ma inyono tiang'o judiciary. Koro achiel kuom gine makata ka koro ineno ka sani koro puoyo gi ni Sara Nyaroganda wapuoyo kuom rwako welo. To achiel kuom wach modonjnego en ni chaya ang'o court. Neno ka gima ng'ane noyoro kar kudho gi tiende kokoro kata mana pat kira kata kala nikech ka notemo siro wach mar shareholding. Owacho kata ne Wetangula gi Chief Prime CS ni un Uganda uno mi 30%. Speaker mar Senate mar pa en odhi manyo mare kende no wuon. To ma ng'ama do dhi yali mage joma obede buchi to kendo gibede buchi joka be wacho ni yawa magi party magi ok dhoudi. ANC chairman Acost ok en Abandu. Koro inti wacho weche dhot to wanto wawuoyo ka ng'owa ka party opogore mabor. Kasto kata mana e ywak ne cha miwacho ni ya koro ywak ni en ka koro nose chich to chimo mana got. Yawa jogot winjauru, ing'eni ya samimanyo konyruok to joma in go ok iwuogo magi ng'e ni in go imanyo jomionge go. Joma in go to kuri wacho gang'o gin tayari in kodgi, gin jou in kodgi. Jogi ga modok irgi ni yawa winjeuru, yawa kik ti kodwa, kik inywa. Kasto kotieko cha to jo Rift Valley. Koro kachiel kuom weche miyaligo en niya piny ni en Kenya achiel. To kasto ywak ni cha bichaki doki ywak mana ne dhot ni jomoko ni jothurwa dwa neno kaka jo Rift Valley koro yala ng'aya. Koro ichalo gima pod imanyo mana siro dhoudi ni neno ka dhoudi. Yes, Ruth nyar Jaramogi no wacho ni wacho no wadu lokore kamoninde no kowinjo kaka wach mwanduge kori isandigo. Owacho ni to koro pani Jaramogi lokore machal nade. Jaramogi mano neno ka Kenya duong' mano wacho ni Kenya en gimoradi achiel. Mo wacho ni president ae got. Jaramogi mano wacho ni ka Kenyatta dwaro mayo jogi lopgi ondike Kenya notie tuhuru. Ni achiel kuom gik mano miyo resign en ni okuche no malo ne era no chiwore ni ya wan gimoradi onge remo matude yor dot onge Kenya madiere to nikech no neno kaka ma ja Kenya wan Kenya di achiel tunaifunia kuwa Mkenya be values. Koro ing'eni gimomiyo wach ni bedo matek kapok ochopo 2010 wojuma to ne wase sandore gi akweda nikech mwandu
dongruok nipogo e pinyni kaluwore gi ng'ama nie telo. Mano wang'eyo. Makata moyo siemo ni siasa mbaya, maisha mbaya. Emomiyo rechwa ineno kiloso thika. Emomiyo ineno ka namwa olokore swimming pool. Emomiyo ineno ka wasebedo chien moketh nyingwa ni wan mana joma nyalo mana kelo tulo to ok joma ong'eyo dongruok. Makata mana sombwa kata mana chandruokwa odhi ogo e buru. Nikech Kenya ka mwandu nipogo kaluwore to ng'ama nie telo. Kachopo 2010 bang' lweny mar 2007 jo Kenya nool. Mochalo gimowacho ni wamany yath. Yath en niya, kata bed ni an upinsani pesa mar county wato biro. To mar national be waketi ni koro bunge mapoge. Poko pogore maber to koro nitie yo mabeti do atemego itemego matine katiba. Yawa kik wachak wabede situation ma jomoko chiemo to jomoko ng'iyo. Koro ing'eni kano chako bukore gi ma to no buogo jo Kenya ni yawa to tich tete mambai gini no tho kamanyo katiba ni. Yawuotwa mwaseiko ka wawacho ni yawa Kenya ni kata kik wainyre ni wiwa tek. Wamanye kaka idwa pog mwandu e yo masawa. Ok wadwar mang'eny. Wadwaro mana ni wan bende kumipoge nikech wan jo Kenya wachulo osuru. Pogwa mana ratechwa. Koro kochakore kama tiwachi ofis mang'ongo cha ma ene mowacho ni yawa kik nindi ileki un kane ok inikela ng'oka koro ing'eni nodhi obuogo ji to wach cha en wach maketho katiba en wach maketho riwruok mar jo Kenya en wach maketho siep kasto ji koro dhi ng'iyore ni koro kiyudo to mana odu kiyudo to mana odu to mano siasa mane jo Kenya paro ni yawa ma siasa ma oseinyowa kendo nengo wawechi. Dibeni jatend piny William Ruto nyalo konye wach nikech ling'ne ni osebedo ka neno ka gima bene nwach. Ing'eni iwacho ni gine iwacho ni ling kare wuoyo malo wuoyo. Jaluo wacho ni moko ling lo ang'o duoko. Duoko. Nikech ok apar ni gini do chopo kama chope ni. Kade okembo jok ni onere. To kendo ang'eyo ni nitiere ji mang'eny mosetemo gine ni an daken law ywach wene wadu to poko chike ite. Gimomiyo poko chike ite ng'eny. Achiel kuom gik mane makoro wuok en gima ni wuondo wago ni jomoko wuok machalo Gen Z ma gikia kata dhoutgi. Kare ne mana mabul to kare ne ntiere joma ne bire gi rieko. Achiel kuom gima ne wuok en ni gine nikech ineno kuma koro ne gi gine sama koro wuok ni ambe koro dhi manyo Uhuru Kenyatta nikech imbi wuoyo gi gin iwuoyo gi Raila ng'ani ker olokore piem to e sirkande inti kodi dhi wuoyo gi Uhuru Kenyatta e sirkand ng'a ine dala ng'ato to kodi piem gi wuonu ni kare imbe kiwuoyo gi ng'ane tamba dhi wuoyo gi ng'ane koro tiende ni imbe mawacho ni ok ochuni imbe kodi dhi wacho mari koro ing'eni ma ne chalo gima koro sirkal gin ariyo nikech inti dhi wuoyo gi ng'acha en ker into in jalup idhi kele sirkal mane idhi winjori kode sirkal mane niya casting ni odhi oloso odhi omiyo jatelo maduong' tich mayot saiti nikech odhi oketo lweny ni e yo mayot kabisa owacho niya an aonge wach kodi wach an go gi jakom Raila Amolo Odinga emane wa ok wadwar to ka kori dok iwuoyo kode ambe kare kora kuna dok wuoyo Uhuru kori ng'eni ma donge kako frame the question frame the question e yo moro ma favor namba achiel koro wacho mani ya anan chunya ni nono biuru Kenya en achiel yawa kik watimre marach kama an duogi aneka an magi jothurwa odhi frame in a way ma favor ng'atya ni en lwenje en gi Raila Amolo Odinga migosi Raila Amolo Odinga emomiyo iyo wang' emomiyo koro embe koro omanyo Uhuru and mane moketho relationship gi koro into framing no donge no ka favor number achiel kendo kwan mar broadbase ne oduogo ke onjao ne pi kabisa nikech kata mana wajibu magodi mane no kawo kura karombgi
broad base ni ingeni joluo be koro bedo joma riek saidi nikech kata joma wacho ni gomo cha ineno kano oparnwa kata mana wango dhi oparo ne jaluo ni ya ok ni lweny ka lweny mari kasto ma to koro odhi oparnegi ni mari nikech ine beneficiary ine milari ine mane oketi tenge ine mane ine koyo ine miwacho ni koro imbi nyali ibede imbi ja Kenya kasto gidonje koro ingeni gimomiyo jaluo bedo ng'ama riek ok odhi omuomore ma koro sirkandgi duokore kendgi di koro en jomikelogi emochaya koro ne kaka ichaya koro jaluo ok ane ka rusora ahinya odhi obedo chien tanyal aneno kaka dhi to un be tieke kaka nochake to ambe ka duoka namba 2 ni to kato koro ni wacho ni weya nang'o to duogo lire mana matin to we koro ineno ka sani koro gikete mirima mang'eny kata mana tij jakom no samoro ok obiro yudo jakom osedong dibich koro EU ka bedo EU dhi nege en gi nafas mar bedo EU chair kendo en namba en ma en laini mambele to kata ok obedo koro jakom dhi tho ni ok obedo EU chair donge ngima dhi nyime sirkal koro ero gine nikech osiebre ni odhi oparo ni mae sirkal ma higa 2007 cha mae ringwa cha duogwa cham ringwa manolal nwa cha nyano doke wage iparo ringwa mane giringo gocha mana ringa mako duogwa cham ringone yore nitie mang'eny mar nego yeyo koro miyo ok ane odhi EU kendo dhi nikech awuoyo gi joma campaign ne kendo waparo kata mana timo ne launch moro matin mondo jopiny ong'e gimomiyo EU important ni kodhi EU to nitiere weche modhi loso nwa mag Afrika nikech Afrika ka ema mwandu nitie to Afrika ka pok wabedo gi duol achiel to ng'ama nyalo riwo jo Afrika mabed gi duol adi en mana Raila Amolo Odinga nikech presidents ka ong'e to en level gi ok en ng'ato magine en ng'ama understand weche Afrika mondo wambe wawuoye gi duol achiel ma ka jo China biro to wasewinjore ka jo America biro to wasewinjore omiyo en gi tich maduong' ma Nyasaye dwa miye mondo tim ne jo Afrika mondo riwa mondo mwanduwa gi wariti mondo wambe wabede dhano mondo mwanduwa mane Afrika gi okonywa nikech aneno ka joma go campaign mar kwedo jakom sani gina joma wuok Kenya madiregi to kendo en gine ingeni matu bene wang'eyo kata inapa ning'eyo ni gine osiep mosebedo matuta ahinya kindwa to be pok obedo to jaluo ni chalo gima e pach jomoko en onyuole no sandre mana kaka Jaramogi nosesiemonegi ni wan joma wan wamanyo ratiro isewinjo wer mawero ni gine ng'ato rito ni maembe ochiegi to ng'ato to chame gi chumbi mai gima notimore nwa Kenya ka wan wawacho ni Kenya mwandu gi en mekwa te time maber to ng'ato to siko mana ewi maembe gi chumbi gachari koro chalo gima joluo ofwenyo ni ato maembe rumo maembe manolo mane warito ni chiek ti mang'o koro igi owang' nikech negi paro ni muomorega ma in gi mora mobiro to kineni to biro nang'o to wach mane jomokelo na ni to ere wiye to ere tiende kasto wacho ni wach ni onge tiende kata gi kore kata gi gunde koro wang'ni ne wafuono wach ni ma wacho ni awa wach mar Ruto must go ni neno ka nyathiwa mamako ure mane go mana ni Ruto must go ka koro no wacho ni Gachagua must go koro jawasiki to wacho ni ato ok napa ni jogi richo nwate mane wacho Ruto must go to no pamo na mane manane matelo mbele to kawuono ka kora ala wacho ni to kare Gachagua ni bodhe ni to kora rach karuninga wach mane koro wafwenyo
ni wadak e piny ma ji wakora. To joma wakora gi koro jaluo be koro fwenyo kako dak e piny ma ji wajanja. Ni in be koro ibedo gi pachi ariyo. In e opisani, in e sirkal. Ibedo winyo mariek magero ute ariyo maka moro kethi to en gi ot moro. To magi e paro ma joluo ne pok obedo go ahinya chon. Ke joluo ne en ng'ama ji wacho ni too honest. To too honest kata muma wacho ni ubed mamuol kakuru. To mariek ka nyithi ang'owa thuondi. Kosa riambo. Ok riambo. Mano mume mawacho. Nikech ka in mana kuru to ok in thuol tibiro negi. Koro jaluo ni koro odwa bedo kuru ka to odwa bedo be thuol mathin to thuoke mar thuol ni ema ok dwar nikech onego beda kuru mako wach ni sirkal rach to wuok rach. Koro jaluo fwenyo niya Afrika ka ere kuma inyalo dhiye ka koro ichomo sirkal aching kaka wasechome higni 60 ni. Nyaka walok patan. Ere kuma inyalo dhiye. Nyaka walok patan. Koro sani kadang wadhi wawuoge jogot. Ma wawinjre ni ya kare watim kama to kitieko to wambe many kakisirowa. Ingeni gine sani kiwuok ni dhi kata safar Mombasa mani idho SGR to kethore. Imanyo mana gari mo nikech gima ng'ongo en destination en kumi chomo ok ni an SGR ni kata ka kori iwang'e dwe achiel to an adhi rite kata ka piko bora ni chopo kanye na koro wan be wang'i ni dongruok e target yo ma wachopo go to nyalo lokore wabedo riverine wachala aora maki yudo got tinyalo chome gi koni tinyalo dhi kama inyalo dole to ok ni in gi mora mora dong jaluo ema nowacho ni gine mathuone michuoga ng'owa mathuone michuogo piene. Yes. So wasebedo we have nothing else to give. Wasemiyo Kenya mawarumogo. Wasechiwo, wasepour into this nation building mawarumogo. Koro wawacho ni ya sani jaluo ni ema kidhi university to wakelkel pare. Wakelkel marach. Sani kidhi kate mene medicine mane wapongo cha nikech sani nitie parallel to waonge pesa. Wakelkel. Koro jaluo be koro wacho ni kare an koro an bang'iye internally. Makata wach presidency ni samoro nyalo miyo wang'a ma ok ang'iye kende etam mabiro ni. To kasta loss ajipanga aikra leke ga mose muki yo chakoti. To kachaka wuok ta wuok gi ngufu. Koro miyo jaluo neno ko chalona gimo loko pattern mar siasa. Yes. Wach mangima mokalo nyakwaro mgajwang' sa en adek wadongire kamoro mochiko kende to watieko tiro ni endi kata kamana bro kwayo professor ni wanadhi nyime ka nitire penjo ka maji penjo ka mang'eny mokalo ng'ato penjo ka ni maka jomo yawre mosna professor mora nya kode ni to weche siasa te kendo onge logic, no permanent enemies but interest which change from time to time. My question is, what is our interest short and long term as a committee in regards to the Rigathi Gachagwa's saga? Mane penjo mama jumbe wa gijo onego penjere. What is our interest? Ngeni mano penjo maduong saidi. And joluo dwa no penjre over and over. Nito kawa ng'iyore koganda. To ere kuma wachomo, to ere interest wa. Sani kaka natemo poro ni wan gi decline e yore moko. To king'iyo ni to ere strategy. Ingeni Kwame Nkrumah no siemo jogana niya, seek ye first the political kingdom and the rest shall be given unto you. Nikech wayudo ni kare siasa ni kiyude maber to en gi tije, to en gi maendeleo, to en gi chiemo. Aningeni sani na adwa na sem kata mana jatelo maduong' ni kadani chendo JKIA. Mi wadani ogeno International Airport Kisumu. Mandeke maaloka koro bi Kisumu. Jo tourist madhi Masai Mara ogo Kisumu. Jawuotwa maaloka onge gimoro aune Nairobi kata wene pesa Nairobi nikech wang'ewe gi Nairobi. Koro Kisumu chato ko yaw Kisumu mabeto yaw Eldoret to yaw tourism to joma dhi Uganda raw Kisumu to dhi to joma dhi Tanzania raw Kisumu to dhi. Wana dani marach no kawe
mondo wa rival JKIA machwerni ogernwa international airport makoro ndeke lor kanye Kisumo. So ng'at ka ng'ato ing'eni ma chalo od dow machopo sama koro nyaka joka ng'ato timang'owa wuoni to odwa ka omiyo interest ma wan go en ni wan be ne wayudo niya ka wadhi wabolore ma wawacho ni gicham to wane mwahinyore ne jaluo wacho ni kalang'o okune kare wan be wabeda beda machiegni ma gik milaro ma Kenya gi wambe walar wa influence ne thuchewa ne jowa ne nyithindwa nikech dongruok nitie to nyithindwa ok nyal rito nyaka chieng' sani kineno kata child mortality wane ma nyithindwa onge chak ma madho tho rech ni ng'eni jaluo ok nyal afford rech mineno ni on average iwacho ni ng'ato nego cham kiani kila di mag rech pa month jaluo ni ok cham rech rumo Nairobi ka ok wanyal afford rech nengo ni malo omiyo wan matek to wane ma wan gi so long term and development namno oromo industrialize Luoland oromo industrialize give value chain joma ting'o rech joma luoke joma time fridge joma chwero piene minyalo tige yore mang'eny gi joma kawo bones to ni kaka ne wating'e 50-60 go sadhi kaka en no kochwer kamano nyaka gi komba gi chuope no ni nyaka kawuono higni 60 pode watimo kamano ka koro wanyalo gine ma sirkal konywa gi counties wa nyaka koro jiwre wachni ma wabed gi value chain ma koro rechwa cha ilose maber sani ng'eni ji ohero white meat red meat iwacho ni rach white meat ni kata mana jo adwen ma vegetarian aneno ka en ochame naneno ka jaksi moro ma jakwath chame to wacho ni en vegetarian nikech en white meat ober omiyo wan gi chiemo ka to gigwa kethora ketha nikech ne joma wagogo siasa kanoseneno ni wan jowasikgi to onge ng'ama nyalo empower jawasike onge ng'ama nyalo miyo jawasike teko ne gidwa we ma wane e chan ka koro in jawasika maseng'e ni wuor juma tok dwara to ere kaka nyalo dwaro ni bed gi teko mondo idhi negago nikech in jang'owa koro sirkal ne pasivwa ka jawasigu to sani ka koro waloko tanga ma koro wanenore ni ok wan wasigu to gigwa gi nyalo dhi maber mar ariyo in daki chije sani wacho ni keni joluo namba 4 ting'eni joma kweno penjore ni yaw to eni jaluo ni ere kaka noae namba 2 mobedo namba 4 ere dera moro manubiro manunego joluo mang'eny manoko nego jo Kenya moko moyudore ma en olware namba 2 mobedo namba 4 mago te mana siasa nikech ni kwano wa marach kumiyo wadwa ni kwano wa maber erokamano makamana kanyo profesa ing'eni nitiere siasa mar census bende omiyo aparo mwaka mar 2019 ka jo bura moko mawuok North Eastern bende nomako bura e doho ka gikwedo ni kweno ne ok otimore maber ni wan wang'eny joka ma mar ang'o omiyo wan iketowa piny ka ing'eyo ni kwan mar oganda bende one man one shilling kwan mar oganda bende itiyogo e formula mag CRA tiyogo mar pogo pesa mag counties mekonya kod Mgajwang wakawo yweyo abro kwayo profesa ni wabed kode matin kendo tok weche manyien ma adek ka mondo omed go mbaka niendi nikech en mbaka mageto yawo rit ogandawa ni to wuodho mwadhiene end game kata end goal marwa en mane eni ka SGR matero ka do nam chumni kokethre e wang'ayo warito nyaka kuong lose komondi koso kaponi api community wanyalo yombo godo kodhne to wanago machiemo wacho ni adier ne wago kang to sirikande mokalo gi osebedo kong'iyo nade kaka oganda luo to sirikal manyien ni ma koro miyo jaluo ni obedo nyako makore sero mokelo nyaka sigu kuom oganda mamoko oketwa kama chalo nade nyako Mgajwang mae mbaka mawatemo ng'iyo kawuono e nyakalondo mari mar Ramogi FM ka chunje luo Roiko matin oduogo kendo odonjo. Roiko matin medo ndhadhu e chiemo. Oloko rangi mar chiemo kendo miyo chiemo bedo gi suya malombi gi ndhadhu mamit.
Jahera mar chenro mar wang'o nyango tich mateka ema kelo keyo. Seche mitiyo mateka thothne riyo makowa kendo waol. Kata kamano seche ma riyo maki teko dok chien inyalo medo teko kendo inyalo tieko riyo kod math makare mar Pepsi. Sani Pepsi yudore duka moro amora mantiere machiegni kodi. Tok mano kende wantiere kod kidienje mopogore opogore mag math kaka Pepsi Cola, Mirinda Fruity Orange, Lemon, Green Apple e kind mamoko kaachiel kod math mayom mar Mountain Dew. Nele mathoth tudri kod Ruth e Radio Ramogi chakre wuok tich nyaka tich abich saa 4 nyaka saa 7 mane chenro mar wang'o nyango nikech ticha to nyaka tire. Pepsi, thirsty for more. Citizen Duka, the home of discount. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ariyo tarik 15 dwe mar 10 higa 2024. En odiochieng' mar 289 higani kodong' ndalo 77 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono 2014 riwruok mar World Health Organization nolando ni kwan jogo mane ni kod tuo mar Ebola ne gin ji 8,997 ka jogo mane oselalo ngimagi kokalo kuom tuono endo ne gin ji 4,493. Beng'eyo ni Cliff Lweti Mathuon ema dongo mos moingo mamoko. Maen kalure gi mbui mar medindia.net. Maling'ling mopondo iyango e lela. Manotimore to kod mapod timore be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore nyakoro magajwang' kendo machiegni mar yudo weche manyien ka gin mago motuche kor gwenge. Nyathi moro mawuoyi ma jahigni 12 mawuok e chiro magod Jope e kaunti ma Homabay dhi nyime kod yudo thieth bang' kane betri omuoch ma ochwe wang'e marach mokalo. Betri no bende wachore ne ochwe omokelo mach manolandore ma oketho ute moko moro maboro, ute ma ideso e chiro no. Rawera no ne owang'e lwete makoracham e kinde ma bende nyotemo mar ne chodo waya mar betri no, wach manyomiyo oring kode od thieth ma Ogongo Health Care Center. Kolure gi ruoth mar Yoko Jolo morito gweng' ma Lambwe West location mano Frederick Onyango dero en ni betri no en mano matiyo gi sola, kata kamano nyomuoch ma bende chako golo mach ma majno landre moketho udi makwan gi maboro gi mwandu duto manyien e iye. Nyaka gi sani familia ma utegi okethorego koro dong' maonge kama ginyalo yudo ma ginyalo chwewi kolure kod masira no. Kopogore gi mano, nyakora Ramogi en ntiere jaduong' moro bende ma jahigni 78 ma yud ka onegi kaito bang'e ringre ne chwe oluti kata ojwang' kar kware moro ma iluongo ni Maram ma yudore gweng' ma Wager Ulamba sublocation ai North West Game location e county ma Siaya. Ringre mar jagono ma nyinge Bethlehem Obita Odero yudi gi jogweng' no odhiambo manyoro. Kolore gi jalup ruoth ma gweng' no mano Frederick Warinda en ni koro ringre no yudi ka duk ka chich nitie ni chal ka gimano nek machielo motelo ne biro jwang'o ringre no kanyo. Lipoti wach no nyoter tesendo bila mawagai motelo ne apisa e tesendo chopo kanyo kendo ka ringre no motero kar ringre jomotho ma Siaya County Referral Hospital kendo tim ne bero seche bende nonro dhi nyime e wi wach no. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo en ne jogo man gi tuoche ma thoro yware gi oganda kata ma thoro ywayo oganda kinde mathoth. Tuoche go mong'ere kaka chronic diseases e kaunti ma Siaya pod nyagore kod midhiero mar yudo chenro mag thieth makare, ni mar ok ginyal tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF.
tok bedo ni okumba mar thieth manyien mar SHA bende koro giwacho ni giyudie pek ni mar gisechulo pesa kanyo, to kata kamano ok nyal thiedhgi koluwore ni onge okenge makare ma sirikal oseketo maneno ni koro okumba mar SHA no nyalo konyogi. Kuki kaunti ma Siaya, ripota mar Joja Molo giler mathoth e wachni. An gu tuoche mang'eny, an ja diabetes, ja pressure, arthritis an go, an kata kod kansa mar duol maka. Koro tuoche nagi asega bedo ga kadhi hospital Siaya referral, tasega bedo ga kadhi ga clinic dwe ka dwe. Ma tuoche nagi nyocha an ga kod kad ma NHIF. Koro kane wach ma NHIF lokore, ni koro NHIF rumo, koro wachulo kad mar SHA. Koro SHA ni kichule, kibiro hospital okichiedhi. Koro kaka watimro tamo, wan kod tuoche mateko gi ng'eny. Watimo nang'o? Wan jotuo. Sirkal timo wanadi. Mano Mama Gladys Achieng' Mahua koywago midhiero ma gisebedo ka gikaloe koluwore gi wacho okumba manyien mar thieth midendo ni Social Health Insurance Fund ka oywak ni gisebedo ka iterogi mana koni gi kocha. Nase register SHA lakini koro okoti. Koro adhi mondo jofis go konya. Nitie kama ochope to nyisa ni message ok duogo. Ta penjen ka message ok duogo atim nang'o? Adhi hospital to wacha ka adhi hospital ok opar ka jogo wang' no chiedha. Iwinja donga temo ba dhi nyaka hospital. Kadhi jogo be onyisano ok ginyal chiedha adhi ka huduma. Koro kadhi ka huduma kacha bendo duokaga okaw ID no okaw ang'o to nyisa gan system ok timre nade. Network onge gino ok dhi. To kumani the first jasega bedo ka biro Siaya kaka ti hospital kuom jumbe manyocho kalo to kunyocha yudi chieth. Koro kawuono ta tek na nikech chopo kama en odiechiengi mar clinic. Mama Gladys manowuoyo gi Radio Ramogi tok rem yudo thieth e kar od thieth maduong' ma Siaya referral ywak ni gima onyalo timo koro onge kendo koro chune mana mondo mi ong'iew yien ma bende oywak ni thoth gi nengo gi ni malo mokalo. An gima dhi timo koro onge, adhi na kawo yiend pressure mana masega bedo katiyo kod mane daktari ondiko na card. Ai madhi kawo matin nikech ok anyal afford nyiewo gi te. Koro adhi kawo gi matin. Nikech onge gima anatim, onge solution anatim nang'o. Giketo sigo kuomwa nikech nyocha wachulo card no to kisechulo NHIF no to idhi hospital to card no cover everything. In tek ni sechudo to ng'enyani en 500 dwe ka dwe. Tek ni segolo 500 no in idhi ka chande. Koro gik moko duto chiedhi. Mak mana ka yath maonge ema daktari nyalo ndiko ni dhi tim nade dhi ng'iew. Koro osigo mapek ahinya ok itim nade ok ine. Ka koro en gi kwayo e lo jotuo wetene mosebedo kakalo e midhiero ma kamae. Kwayo man go jo sirkal ma Siaya County government ma Siaya orangie kaka nyalo konyowa kata ka gino pod ok ti to daktacho tim nadi ochiedhwa. Giwach gima kata kan watiyo kod kas to giwachnwa to kas no to wan to hingowa. Ok ing'e tuoche ji opogore, nitie ng'at moro man kod tuo matin tuo kiwango mar tuo opogore lakini anto kaka wuoyo kora anta neno ka kas no to hinga nyathini ok anyal nyalo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jakom ma duond buch siasa mar ODM e kaunti ma Migori Walter Owino golo siem mager ne jotelo mag duond burano ma bende osebedo ka siayo tulo kendo thuoyo wetegi mamoko e kaunti no ka onyisogi ni koro ibiro kawo nego ndawo mager mar chika. Owino wacho ni jotend duond burano mas moro dhogi nyalo bedo ni pusore kendo wacho weche moko maricho manyalo pogo ji. Gin nyiso picha marach ne duond bura mar ODM kaachiel kod tend duond burano ka bende wacho ni jodito mag duond burano ok omor kata matin gi tim makamano. Kuke kaunti ma Migori jafwambo marwa Jajuma chiwo ler mathoth e wachni. Jakom mar patno mar ODM e kaunti ma Migori Walter Owino wacho ne ntiere moko kuom jotelogo mane oyie kod otikono mar ODM ma bende osebedo ralep kendo kuonde ma gidhiye en mana yany koni kod koni ka bende owacho ni mae koro chiwo jing marach ni patno mar ODM. Owino wacho ni kaka pati mar ODM ok gibie mondo jogo moyier kod patno mar ODM koro bed ka yenyo kamoro amora kendo bende siayo tulo e kuonde romogo ma oting'o liete. Tim moro aneno kosieko ei Migori County ka ma jotelo moyier koromo kuonde rombe mopogore opogore kaka liete kata gi rombe mamoko to gisiko mana gi ywaruok. Adwa chiwo siem mager ne ng'ata manoyier gi chama mar ODM ma jatelo ni ka weche aina ni omaki to wabiro kawo kaka party wabiro kawo okang' mager ahinya nikech ukethonwa nying party. Owane jogo manoyier kod patno mar ODM koro nego ti kamoro achiel kendo were koda yany e kinde ka kinde. Jolboni ma wendo ne owacho ni gombo margi en jogo manoyier duto e kombe mopogore opogore e kaunti ma Migori koro oket mainogi e yorego mag dongruok moko kuma koni kod koni kaachiel koda yany. Ng'ato ka ng'ato onego luor kom
ma ng'ama chielo obede, and sana sana ka noyieri gi ODM. Gima miyo wachako yware gi siasa manono sani onge, nikech seche mag goyo siasa pok ochopo. Sama wawuoye ni en sa mar tich. Ng'ato ka ng'ato manoyier onego tine jopiny gik, omi jopiny gik manosingonegi. To ka siasa ochopo to koro wabiro siemo gigo. To kar mondo mae timre, tanwang'o ka jowa koromo to gin na ywaruok mamoko e ndap nokelo dhawo. Owinjwa ni gima duong' moganda jo Migori dwaro en chendogo mag dongruok mok goya goko ma koni kod koni kaachiel kod ayany e kuondego mag liete. Ne nyakalondo mar Ramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni seneta mag kaunti ma Kisii owacho ni dwaro nitie mondo mi koro jokanyo mag od bura mar Senate obi oti e yor ratiro e buch thich oko e apis jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo mi kata mana Gachagua owuon oyud ratiro mare. Otielo ni kik koro gibi yie ti kodgi marach kendo golnegi chik mondo mi koro gibi ging'ad burano. Chikno bende wacho ni samoro nyalo golnegi kolure kod duond bura mar siasa ma giwuoke. It looks like members of parliament have just become a lynch mob, whose intention and purpose was to try and excruciatingly punish Gachagua and talk about everything they could talk about him. But for us at the Senate, we have decided and we have said this, and it's very simple. Looking at the facts, we are going to look at each and every accusation that has been laid. If you say that the deputy president has participated in disinheriting children of his brother, please give me the evidence. I'm not going to be discussing hearsay. If you tell me that he's tribal, he was giving names of individuals who come from his community, but isn't that what the president has done? Onyonka ne osemo kalo yo mane jokanyo mag od bura malo ne owinjo mochwo ng'ado godo buche Gachagua ka olero ni yorno ne ok kare kata matin. And that is why when people are saying kufa dereva kufa makanga, what Kenyans are telling us is very simple. This system you guys are running, we know it's cooked. So you're either going to get rid of each other so that we can have a new start if there's anything like that can come in, where we are today. And that is why, if you remember during the elections, how many times did William Ruto say, I will never mistreat my VP. I will never treat him the way Uhuru has treated me. I will never do that. Now, the reason why people are saying we don't care about what you're saying is because everything looks not that the president could be the one giving instructions for those things to happen, or even if it was, it doesn't bother me. The point is exactly what he said he wouldn't do is exactly what has happened. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jokanyo mag duond buch siasa mar UDA kaunti ma Homa Bay ochako telo machielo manyien mar ndiko jokanyo mage ward ma Kibiri mayudore kar chung' od bura ma Karachuonyo kaunti no ma Homa Bay, chenro ma koro gigeto godo neno ni duond burano obedo motegno motelo yiero maduong' ma higa 2027. Ripot mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich chiwo ler mathoth e wachni. Kar chulu bura ma Karachuonyo wacho ni dwaro margi en medo kwan jokanyo manyien mag duond burano kokalo chenro ma gisebedo ka gidhigo nyime mar ndiko jokanyo manyien e duond burano gi dwaro mar medo tego duond bura mar UDA kor gwenge ma kono. Jagoro ma ochung' e tayo chenro mag duond bura mar UDA kaunti ma Homa Bay Kennedy Ongate manotelo romo ma jokanyo mag UDA ward ma Kibiri mane obagi e apis UDA manitie chiro ma Kadel ne okoni dwaro margi en medo kwan jokanyo manyien e duond burano e ward ma Kibiri ka okoni chenro ma kama gibiro dhigo nyime ward step 4 mnitie kaunti ni. Na waneno kaka jochama mag UDA mag Kibiri ward ni mondo wabed piny mondo wang'i kaka wanyalo sandika mag jokanyo no mag UDA e polling stations mwawinjore andika gi chenro maber midhi ndiko jokanyo no mar jo UDA e Karachuonyo kamiluongo ni Kibiri ward. Eno ma an go kaka organizing secretary kata ma wan go kaka jochama ne wabiro wuotho e ward step 4 ma Homa Bay County mondo wateg chama wa mar UDA kata party wa mar UDA. Machielo wachako wabedo kaka jochama mar UDA ni chien kanje ji nitiere piem mar dwaro kombe sagi nosekadho, Nyasaye noseketo jowa moyier. Koro wan kaka jo Kibiri wawuoyo dwol achiel ne wabiro wuotho kaka jochama mag UDA kendo wadhi timo andika mag jo UDA kuonde mwae
nikech gimomiyo achako gi Kibiri ok anyal wuotho e wards mamoko e sub counties wa aborogi ka ok achako gi dala. Koro wan waseyweyo odwa mwawinyo wadhi tiyo ne chama mar UDA. Jotend duond bura ne ward ma Kibiri mane oloso e kinde romo ma kamano ne okone giwuok oko ne ward ma Kibiri obedo kod jokanyo mathoth mag UDA e ikruok ne yiro maduong' ma 2027. Mera Tieno Rabilo, an jalup jakom, wabede twech achiel kaka jo Kibiri mondo gik moko duto te odhi kare. Registration mondo wabed gi registration marwa mar jo party. Kennedy Juma Onyango kendo wadwaro ni wang'ni wa chiw kura moingo kaka ne kura ochiw Kibiri kaeri e thuolo mokalo. Wan e broad based government to chama to en UDA. Koro wadwaro ni mondo UDA emobed chama marwa kaka jo Kibiri. Adwani mondo mi wa register more members to the party. Emomiyo waromo gi jokombe mag polling station mondo wanyisgi gidog chien gidhi ging'i yo mwanyalo ywayo godo members mondo donje chama marwa mar UDA. Coordinator mar UDA kachuru bura ma Suba North Bruce Ogweno ma bende noyuoro e kinde romo ma kamano ne okoni ka jokanyo mag duond bura mar UDA kaunti ni ka okoni yiro maduong' mabiro duond bura mar UDA biro bedo kod jochung' malaro kombe mopogore e kaunti ni. Wan gi lek kaka jo UDA grassroots Homa Bay wadwa bedo gi uma kendo wadhi keto jochung' e kombe mopogore opogore e Homa Bay County gi chama mar UDA. Wadwaro wuotho kama e wards wate 40 ka wajiwogi kendo kwa strengthen the grassroots in all the polling stations mag Homa Bay County. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, Yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien nyako Ramogi kaka ne gimol na mesa mar weche manyien Radio Ramogi tudu gi nyakala noni koromo sa 7 mar yudo weche manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mondo susumila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinumari D star 812 star 784 hash. Kidonda miketona ne weche rangi hey! Ramanya gini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingoni Ang'o mulo kupachi minya giera Mondo susumila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinumari D star 812 star 784 hash. Min shabikina na deku place tena nilieka kichwa yangu ikabaitenda unazama deep state pena hakushika ball ona furaha mapema can cheat can die Jo Kenya mathoth medo yudo bonuses madongo kowuok e Shabiki Super Jackpot. Kiki dong chien. Bonuses yudo gi jogo molieko tuke 12, 13 kod tuke 14 kare. Naitwa Ridia Jage kutoka Embu. Mimi ni mwalimu. Nilicheza Super Jackpot ya Saturday na nika predict 15 games lakini nika win 12 out of 15 na nikashinda bonuses ya 224,301 na namshukuru Mungu. Hii pesa naona itanisaidia pamoja na familia yangu kulipa fees na kuinvest na tunamshukuru Mungu kama familia. Kwa wenye wanachezanga Shabiki na wahimiza waendelee kucheza, juu hata mimi nitaendelea. Naomba Mungu anisaidie ni win hiyo 13 million. Very soon I'll be coming for it. Inbedi nyalo beda chiel kuom gika wono. Tug Shabiki Super Jackpot kitiyo gi siling 99 kende tok gwelo mbui mar www.shabiki.com mondo yud thuolo mar loyo maingo siling milion 5 miloyo juma ka juma. Mambo sasa ni super na Shabiki Super Jackpot. Jogo mantie boigni 18 okoyienegi donje tugoni. Shabiki.com opodhi gi BCLB license number 587. Nimeka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque, kata ywa tole namba mar 0726943815, ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor Kijabe Street, kata ywa tole namba mar 01109227273, kata 0784540
080 ka entiere gwenge ma Kisumu chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street kata ywa tole namba mar 0728 Citizen Duka, the home of discount. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Agomoni akawe simbe mag jo piny ka erokamano nya tim diaspora Dr. John Onyango Kantie Santon South Africa wacho ni professor wacho weche mangima mokalo oganda luo nyaka chat on their way political future and the only working formula entio kod President William Ruto. This is the time we must change tact. Kik ngewa ni wan jondara seche te mano ne wase employ to ne oko yield nwa any fruit. Koro sani wane broad base ni ma is our time to ensure ni jowa oyudo konyruok ahinya piny luo mangima. Otherwise amora nya kod Professor Samuel Owida ngisa ni aworo weche wakili Laktar Ojwang, Professor Ojwang aworo kit weche ma odiro e itwa gin weche man gi nengo. Erokamano ahinya. Ma ote mar Joseph Ojol japuonj ngisa kanyo ni an kodi chenro makajuma wakili wacho weche mangima mokalo kendo an owuono mora kawuono japuonj kendo gutu mar Papondi TV je wakili ma wuod luo no mora manade wiyo timo jere kendo rieko ne ni ong'ala manyime kabisa. Gine maging'eyo kaka siasa mar Kenya ka aringo. Erokamano ahinya. Alfayo Randiki bende ngisa kanyo ni weche ma wakili wacho gin weche man gi nengo. Professor Pacheler Kamande kendo amora inya winjo koso weche mamita inya ito ganda luo nyaka onenuru matut. We must think outside the box. Political friendship maro nyaka bed ge President William Ruto. Erokamano inya. Victor Affordable Housing Program mama beka dika gima rumo maber mokalo an gima sebedo ka penjore nyaka President William Ruto ne chak donje telo ni interest mar piny luo ka osebedo ka obiro e piny luo ka kendo yawo projects mamoko kuom gi osebedo ka etimo kata bende ni timo mamoko osebedo delayed nikech weche mag expenditure ma sirikal. To kata kamano amora inya kode nyinga en Daniel Onyango ka uke gwenge mag Mitiro. Maka juma history kidogo. Kenya ne oyudo uhuru 1963, then full independence wayudo a year later. Ma notimore nikech ne pod tombo ya ngala matin chikuku gin ne pod loso constitution Lancaster kocha maduong' ahinya eni wach coastal strip ni before uhuru coastal strip ne nitire under protectorate ma Sultan Ahmud of Zanzibar. Koro sama Gachagua wacho weche milima shares gi weche mamoko manono gini nyalo tiga fallout e coastal region northeastern etc. An ng'ama otimo history mar piny Gachagua ne okoromo kod office mar DP from the onset. Neber ko bedo jaduong' ma sub location otete jodhor gi kende. An engineer Lazaro Kanyambok dene kamano yote mare. Wakili omed golo odoke itwa. Sa ochopo mar neno mbele. Aiye kode an Michael Opae maro yepa bookshop e dala mar Imbo Nyamonye. Erokamano ahinya. Nixon Aumo Jagongo penjo ni to bende court nyalo tero case mos ma Gachagua tiek tam mare. Ginyalo delay. Ginyalo delay. Okay. Ni stay orders inyalo keti mondo mi odhi nyime bedo deputy president. Victor Musa Jalony bedo Gachagua oko serikal dhi konyo wanade kaka joluo. Abiro kao hawi mane. Ma Arizona lawyer ka ukak dhimu. Machelo ka ndi wacho ni maka jumoyare. What if he resigns? But already is impeached by parliament. Or does parliament impeachment will stay regardless? Ma ote marika erokamano ahinya. Machalo kaendi bende oyawore. Musa Jalony kendo japuonj Duncan Ojwang amie pod gi pak kuom kelonwa wachni gi kukune. Victor, suppose ni senator okosiro golo mar jalup jatend piny koro.
to kopo ni do ogwenyore gi dwaro mar jood bura, ang'o manyalo timore just in case that happens? Seli Manyala mar Ndhiwa nene kamano. Ramogi oyawre. The die is cast for Rigathi Gachagua. He must be sent packing. Tribal bigots have no place in the current constitution in Kenya. Ma ote mar Selemaya Anyango kawuok e dala mar Randung wacho kamano game erokamano ahinya. Oyawre Makajuma amoro ahinya kod ngire owacho weche mangima mokalo. Wan kaka oganda Luo kalang'o kunie kadipo ni maya manyalo kelnwa ber nikech handshake ne othemba to wang'ni wayudo nyaka CS mar pesa ochako miwa mar teko nyaka attorney general. Donge ma e sirikal monego beni koro watiyo gi chunywa te kaka oganda Luo, kik jowa go jowetewa mane sirikal nikech jomoko ne dwa kiro jaluo oko nikech gine magiseng'eyo mit ma sirikal from onset. Okay, wakawa nina penjo mag jopiny ka e yor simu bende. Oyawre Ramogi. Alo, VOJ. Oyawre Morris. Mosna Deshimiwa. Okaw mos. Bailo su gi Morris Wuda Sembo miwa wach. Apenjo Deshimiwa ni kapo ni Rigathi Gachagua wang endo ramo ni boss ne be nyaka gidhigo dala. So kanyo tinyalo tim nang'o? Okay. Yes. Okay. Oyawre. Maramogi, Musainya. Oyawre Ramogi. Hello? Oyawre Jawaya. Iwinjo? Anchi profesa kabisa, nena sirikal mare Ruto ni. Jowa. Ang'o timore gi line masimu ni kendo jowa. Oyawre. Oyawre machiegni wuodo ganda. Pascal Oranga. Pascal machiegni. Mosla profesa. Okaw mos. Kinde moko profesa kane wuoyo e TV to yana wanga. Mana en bate kocha. Sana ne ko di Supreme Court. No gindo weche mamoro jokocha. Mamoro jo batacham lakini gima ber ni sani to koro omoro ateni gi moro batachich gi batacham. Pinjo man godo. Naneno ka sani ndio oganda mang'eny. Moko nito wacho ni moko lwenjwa ni kik wadonji. Aka en ng'ama chalo kendo kika maloka. Ya winyo ka jodolo gwacho ni joodi kik bedgi. Oganda bende bade orote kod jogo mapenjo busenjo ni ani gino kumar joodi kik gidonjie. En kaka ng'ama jalony kendo ng'ama jasiasa. Dang'o wacho ang'o wan ja ODM nikech jobuge kino osedonje. Jatiny man oko ka podi koro mani kik udonje gi nyima ok lwenjwa. To nyiswa ne man doere ko kopo ni gi nek moro mbele picha bo wacha chiyo koro ngwene winji. Ida thuo gi wuonwa e studio ka yawa. Maramogi. Oyaw. Oyawre ne yamo. Oyawre. Oyawre kanyo VOJ. Machiegni? Ochieng' Bob Budo Singh. Bob machiegni. Winjo ko nega gi wach kanyo gi chike mag Kenya. Ng'eni chike gi tinde ji oketo tino godo kod gi wigi. Eni yudo kaka ji ok gabe ok sugule ka ng'eni ka asebia winjo Ramogi. Atieko. Wach mar koro chike ga ten godo wiya ka mos. Yes. Koro penjo madwa penji. Owuon ni Gachagua gol. Kauga duration marom nade mondo mi ochako luongi koso mato chikni wach tenore kanye nikech ok ang'eyo ni ko osegole to sirikal kata president ok nyal tiyo ka onge jalupne ni kauga ndalo marom nade mondo mi okawe mondo okete koro obed jalupne to kawo ng'ama chal nade. Erokamano. Kata mane Ruto biro Homa Bay to wacho ni wang ni ne ber kabisa to ng'ama jalupni kibedo ng'ama dichuo jalupni bedo nyako to kibedo ng'ama nyako jalupni bedo ng'ama dichuo. Erokamano ahinya. Maramogi. Hello Ramogi. Oyawre Mujuma. Oyawre. Podi ka pono mabe ka. Podi ka machiegni. Uje manito ko wach mar ke chande. Yes. So la ka Jacob wacho the former prime minister. No wacho ni ko kalu ni dadi to odikelo ko gima Kenya. So
ni katika yuko mmoja kutoka kukunika muziki rekodi wa Kenya. Wakati tafu acha tuanze kwa kujiri kwa ile roho acha Ramogi. What when you the president Ramogi could not resign from the office. The man did it up and then because not the record you need to already proven to be guilty. What was saying because good Erokamano yenya. Erokamano Ramogi. Oya oremo sna jalonya mathoth awinjo twak e yo makare ahinya en mani penjo mara en ni bende impeachment mar Gachagua konyo japiny koso en mana siasa. Mar ariyo, dak DP Gachagua noketo mtego e parliament kaka noketo state house mondo kik obed impeach. Luko chele mar Nyakach wacho kamano. Oya oremo sna jalony ayie kode Lucy Nyatom ka Kisumu airport wacho kamano. Oje amor gi tend William Ruto nikech DP ka wuoyo to ne melema, but if DP resigns he will be jailed. That's the true thing. Koso can jalony clarify for us this? Nairobi Anna Odongo Okech Ayoro John wacho kamano e ote mareka. Erokamano ahinya. Ramogi kiu na studio wan ka babera nya wuluo Engineer Mondo Gongo Lambo mofungo vector. Yes. Jatelo wuo maber kabisa kendo yie kod 100% kaluwore gi weche mowacho. Weche mane gi dongruok. To koro penjo mara. Gachagua ne koro kode dala. Kasi ko yemo de dala to koro ka ya loku to biro bedo ere kaka biro kote biro yer jalopne. Okay, kaka de yer jalopne. Ramogi oyawre an maber anya wurko chogo amor di wakilu ran gi penjo mane to you test me alnoka ka do dio odio chungwache impeachment mar masu do gambele king to so to get amore do gambele mo impeach gibedo nade what next mara to ayo ko chini chick mo deputy masani ne anna ko ma president pass moko but ka wana loko do basket na choncha mo kick tu mo ko be di ka ko bo deputy president moro to mana yara po di ma be dombe. Okay. Mana kana mimi erokamano nya professor wachni kuomika jopinyo wuoyo ami thuolo maduoko gi erokamano ya jothuro wuoyo maber kendo ago erokamano nikech giwinjo mbaka mowagoyo onge ng'at achiel man gi duoko te en mana mbaka achiel kachiel joma wacho ni alare ang'o ofis mar ker gi jalup ker en ofis ma kisomo katiba pend chik 147 mi yudo tije mag jalup ker to gin tije man gi teko e piny en jalup ker omiyo en jalup komanda en jalup ne e gimoro amora e sirkal to sirkal ema mulo ngimawa nikech usuru tema wasolo sirkal ema kawo obed ni makati manyiewo rangwe obed chumbi obed gine sirkal nigi teko maduong' ahinya koro miyo ng'ama dwa bedo jalupni en be en gi teko mar timo maber kata timo marach emomiyo wacho ni alare ang'o okonyruok nikech en tich en ng'amo nengo tiyoni en gi gik monengo tinigo en gi mwandu gi teko chik omiye teko mar timo gik moko monyalo loso go ngimani kata ketho go ngimani to ka koro in e bwo Kenya ka to ok inyal ignore kata wacho ni onge ber kata pogruok kata lokruok ma deputy president maber kata marach nikech ichulo suru to kendo suru nino ng'ama direct kaka gik moko tiyo gi teko te mag sirkal achiel kuom jotelo madongo go en deputy president omiyo nadwa jiwo kendo kwero joma neno ni
alare ang'o nikech ne wang'eyo kata mana Azimio kaka Martha Karua nodhi oyier, joma ne igombo kanodhi owe Kalonzo, ne en kom maduong'. Omiyo ok en kom matin. Koro ere kaka inyalo wacho ni in ok obadhi ng'ama president kata deputy to in e bwo pinyni, Nyasaye pod oketi e bwo sirkandni, to kendo sirkandni timo osuru, sirkandni nigi teko mar ketho ngimani kata loso. Omiyo en wach maonge bath ja Kenya manyalo wacho na lare ang'o kaneno, nikech gik ma teko ma deputy president nigo gi yuto ma en go gi gik monyalo konyowago. Mar ariyo, emano en ni sama koro igo mbakano, tigo mbakano e context ni mbakano noyudore ni nitie joma ni wacho ni obed tenge, to wan achiel kuom joma ni wacho ni obed tenge go. Koro mano be chako mi mijing'o ni yawa to kare ka koro inyalo los wachni tilose mana kora owuon. Pile ka wawacho ni lweny ni ok marwa, en nikech gima wayude onge. Sani ka koro wawacho ni lweny ni ok en marwa, obed marwa ok en marwa, to nitie gima wanyayude. Ni neno ka broad based government nogolowa kuom minister achiel mar ICT ma wabedo gi ministers 3-4. Mano ne waneno, kendo ng'ama nitiere manosenyuol noneno gi wang'e. Kambadi Ng'ong'o dhi obedo minister finance, Wandayi dhi obedo minister energy, attorney general oyudore bathe kacha gi gik mamoko. Koro dang' iwach ni ok onge pogruok nang'o, to magi e siasa milare momiyo wacho ni jomoko nego bed e bwo laini, jomoko nego bed bathe, jomoko kik bi State House. Tineno ka jogi nochorore State House to yudo ministers madonga dekgi. Omiyo en gi benefit ne jopiny. Apa ni kanya duoko maber, katieko enia deputy president okete kanyo nikech piny ok ong'ere. Samora mora nyalo timore ni president nyalo tho, to kotho ni to ng'ama kawo kare en jalup. Wang'eyo kaka notimore ka Moi nokawo kar Kenyatta. Onge dhano mong'e ngimane, gimoro amora nyalo timore. Koro katiba kuom riekono nodhi oketo ni jalup nyaka bede mondo ka otimore to kaka nyalodia. Onge kata yiero modoke. Okaka to dhigo nyime ka president, en ema koro kelo deputy president. Koro ji moko machich nobuok ni to ka gima kama nyalo timore e pinyni ka gir kirage. Ni kasto koro ng'ama nokwedo wani ema koro bedo ker. Donge dang' watho warum, dong dang' wainyre. Emomiyo pod ajiwo ng'ama wacho na lare ang'ocha ni ok nyakilar, nikech iwuoye telo mar piny ma pinyni, kendo iwuoye telo ma ketho ngimani kata nyalo loso ngimani. Mogik en ni Senate kineno to ing'eni Nera Festus Mbori openja ka ni to donge Senate kata ka koto dhi oloko to nyalo impeach kendo. Mano nyalore. And mago gik ma koto nengo ng'e. Ni koro inyalo duoke kiny wa impeach, oruche ichaki duoke wa impeach nyaka koro iol, nikech sama itimo kamano no to be piny songo mbele. Chik wacho ni sama deputy obedo impeach to ker nominate. Nominate ng'ato to ore bunge, kendo wacho ni ok kal ndalo 60. To ma aparo ni the tim ng'wech. Kosebedo nominated to bunge goe kogno kaka go jotich moko, penje kasto go kura, kasto mane kaka koro ker jalup ker manyien donje kom. En kori kele gi ker modong' ne makelo ng'ato makoro gine to kele koluore gi ng'owa gi bunge. Omiyo bunge nigi rol, nigi thuolo kata gi migawo mar ng'ama dhi kendo en gi migawo mar ng'ama donjo. Ineno ka tijni ni e lwet bunge. Kot oko peke, kot pod nigi wach gi duol mar konyo Kenya kata ng'iyo chik. Tineno ka katiba to ne lengo mana bunge. Ng'at ma wuok igolo
ng'ama donjo nyaka imbe chaki ng'i miwachi ni ng'ama kare. Aparo ni penjo mang'eny oyiengore kuom penjo ariyogo. Yes. Ni walare ang'o? Yes. Deputy President en ng'ama duong', en kom maduong' mar Kenya. Nyaka jaluo be bede ng'ama be gombo ni yawa. Ang'o wan be donge dang' agombe ni ng'ato mang'eyo bede komcha. Nikech gin gik milaro. Kik chunyu tho. Kata piny osebedo kako bedo nikech gin gik ma kawayudo to loko ngimawa. Nok wang'eyo nikech ng'enywa onyuol bang' ka Jaramogi osewe komno. To ne wang'e ni ne en kom maduong'. Ne ka Jaramogi to nowe aweya mos to ne kaka nyieni to yie thoe. Nikech nitiere ber manie iye. Erokamano maduong' ahinya. Nitiere penjo moro kaendi Profesa ma gombo ni iduoka nena. Apani bende selungo gite ng'ato ne wacho ni donge dang' bed gima ber nyaka wadok e system manyachon cha. Ma jatend piny yiero ng'ama oparo ni nyalo tiyo kode ma ka ok onyong'e to nyalo riebe sa asaya. Ben gima nyalore. Nyalore to ok ober. Gimomiyo ok ober, ing'e kaka Moi ne time. Kodhi Western to wacho na bro miyo deputy. Kodhi Western Coast owacho ne en gimitiyo ge siasa. Koro iyudo ka dhot odwa choko kuom gi kura nikech geno ni nyalo mi wuodwa. Koro gino bedo siri ne maiye. Kasti poko odhi oyiero ng'at achiel ji ywak kasi kwap ya anapa ni en ng'atwa kiny ka ng'ano joge ochako owito ng'ani kata kete ta dhi gole sa asaya adhi keto. Koro noko bedi gi political stability. To sama onge political stability, ker ni en kom, jalup ker ni en kom mana malong'o midware dhano mana malong'o mabe nyalo chogo weche te yo makare, mabe nigi paro maler kendo nyalo konyo Kenya. Ne history mar jo lup ker mwasebedo go kichako kata mana gi jalup ker masani ker ni. Idhiye Jaramogi, idhiye Wamalwa, idhiye Mudavadi. Ineno ka gin ji makinene to ena president in waiting. Omiyo ma historia ma wan go ni nyako bed ng'ato malong'o. Koro katibo dhi orite kamano mondo konjo piny. Kendo katibo dhi orite kamano mondo bed ng'ama nyalo advice kendo nyalo organize weche kaka sirkal tiyo. So kiduoko machoncha Victor, kiduoko machoncha to tiende ni miyo president teko mang'eny. To teko mang'eny mar president no emomiyo ne waseinyore mang'eny nikech iparo ndalo ka ene manoloro bunge samohero, oluongo yiero samohero, kot gini kanene gi bade ene mano. Koro jo Kenya nool mano miye role matin to kao teko ge kao keyo. Omiyo ber kowe kamano. Ber kowe kamano. Erokamano. Profesa wach mari mogik. Wachna mogik en ni oganda ni akere keke. Wan kama nyaka wabed joma riek ka walemo. Aparo ni Nyasaye ni kodwa biro ng'adonwa rieko to mondo wan be wabede kumigoe mbaka. Ing'eni sani kineno kuonde ma kata ji apply to joluo ne chunygi oseaye. Kano se wach share no ma kata tich kowuok to jaluo ka apply ing'e mana ni application ni dhi moko go mach. Walos geno kendo nikech Nyasachwe nitie to kendo wambe wan jo Kenya mondo wayude thuolo kaka koro jiriyore ni. Wambe wariyore ariaka. Wambe wakonyora konyaka mondo wambe wayude thuolo makichopi office tiwacho ni jaluo ni e sirkal. Omiyo jaluo imi ang'o. Ne katieko ni kane jomane nitie UDA manodhi awiye. Ne nigi minister achiel. Gi PS motegno. Mar interior gi trade. But mar interior notegno. Sani kane ODM otema ni kare nyalo wuoyo gi sirkal. Ineno kaka nodhi oyawo agog gik ma jaluo yudo makoro nigi ministers madongo. Kendo moko nyalo bedo. Mane manyisi niya ng'at mawacho ni onge ber alare ang'ono ok ne gik matimore nikech ok ne ber finance. Finance ni
parastatal moro amora obede gi ng'ate nomini. KRA kae manotime ndiko mane wawacho ni yawa kabinde ariye momiyore. Sani KRA ni e bwo Minister Finance. Energy ka lero biro to ji ohero mudho. Sani wan gi minister mar energy mataya gi gimoro amora timore kae manogero biwot kae mane kata jakom bede en ministry motegno. Omiyo ananeno ka ok dang' wawach ni wan waneno gi chien to wan be wan ka to wan be wan joma solo suru. Nyasaye ogwedh joluo kendo ogwedh joma owinjo e nying Ruoth Yesu. Amen. Mano Anglican Church of Kenya dala mar Bondo kanyo gi Sara dakika 42 tok sa dek marukinyi makawuono amedo ng'isi ni antie kod voucher ka antie kod credo ka madwana chiuka ma regisort ingia digital regisort na bonga points ukinyi makawuono nyaka nondo mari Ramogi FM ka chunje luo parni inyalo limo bonga points meki kidio star 126 hash inyalo redeem gi kada inyalo transfer bonga points meki kisetimo kamano inyalo limo masoko.com kada kidhi duke mag Safaricom inyalo yudo simbe kanyo kumano nyakwara mungajwa ka en gi line ma Safaricom gimna nanto chenro mar ingia digital regisort na bonga points iwinje nade adona chiu credit ka Samirwako wendo Wanwa yegi Yesu Lwanda Jawani Dala Chunma Okonkonmo Lima Yesu Bimondi Lima Ukilima Yesu ngamano lima Bimondi lima Yesu Bimondi lima Ukilima Yesu ngamano lima Bimondi taya Yesu Bimondi taya Ukitaya kawono ngamano lima Bimondi lima Yesu Bimondi lima Ukilima Yesu ngamano lima Wendo apako Lwanda awero kumbaja tendo yehilema Arwako wendo apako Lwanda awero kumbaja tendo yehilema Arwako wendo apako Lwanda awero kumbaja tendo yehilema Arwako wendo apako Lwanda awero kumbaja telo ye ilima Ono wanawerie Ono wanawerie gokinyi na ng'isi chenro ma okenwa kanyo kod Citizen Duka Mama Safi package sani daer mar ng'isi kokalo kuom chenro ma Citizen Duka ni package ma iluongo ni Lovely Ladies package warembo ka wanti kod wach jumani endi Citizen Duka mi thuolo mar bedo Lovely Lady package mana kod duka mar Quickmart